Yaki kabede koro county ma Homa Bay odhi namba adek kowuok namba ariyo mane ntiere higa mokalo kaluwore koda weche mag landruok mag kute mag ayaki. Bende koro obila mag okwach kich onyiso jogo kata moko kuom achije ma bende chich godo ne nitiere e nek mar obila kaachiel kod jal moro ma bende ne otimore e county ma Siaya e kinde mag tayo penj maduong' mar KCSE. Nyaka Ramogi waiko ni magi kaachiel koda mamoko wang'ene weche ma wamiyo pek. My joy lies in seeing the many people living with HIV living a normal life. Tuna lose so many children to AIDS because wamama wanafikiria walipimwa wakaenda, lakini father akapea mother. County ma Kisumu pod otelo e landruok kute mag ayaki ka Homa Bay onyiso lokruok e landruok mag kutego e lipot mogol kawuono ka piny dhialo odiochieng' kute mag ayaki. Obila ma Siaya ogolo tipo mag jonjore mitudo gi nek japuonj kod obila mane tayo penj KCSE e county no. Wagoero kamano mang'eny kendo waneno ber wan gi ra sani wan gi rabondi ka okelonwa dawa yien nono ma ibro chwowa kendo ibro miwa. Ramogi Tv obago thieth maonge chudo ne jodak ma Chula Mfangano e kind chenro mamoko e sama odhialo wike mar ariyo nyaka ne odhi e yamo. Ramogi tudri kodwa e namba mar ote machuok 33690 yudwa kanye mbui mopogore mag Facebook, waidore X, wantiere TikTok achiel kod Instagram mano Ramogi TV. Inyalo tudori koda e mbui mar Facebook Simfrose Okinda. Machiegni weche manyien mag ang'ech welo nyinga Simfrose Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Koth igeno ni pod dhi medore jumani mochakore kawuono nyaka tarik 7 dweni ka odhi dok piny e gwenge mag North Eastern. Mae timore sama joma moko auchiel olandi ni owito ngimagi kaluwore kod pi oula seche 24 mokalo makelo kwan joma owito ngimagi nyaka ji 142. Kaunti ma Turkana omedi ei counties ma pi oula kele midhiero. Medruok pi oula omiyo ket kembe mamoko 5 mag jot mar rwako joma pi odaro e miechegi. E kar dak joma odar e pinjegi mar Dadaab ji 6,000 pi oula odaro ka mar Kakuma ji 352 bende pi oula odaro. E kedo gi midhiero ni loche 24 ma KDF kod NYS ogol mar konyo chwalo gig kony. Kamano bende ndeke kod parachute bende tiyo gode kuonde ma piny okethore. Obila mag okwach kich e county ma Siaya ogolo tipo mag achije mitudo kod nek mar obila kod japuonje gwenge ma Mahero e kinde penj mar KCSE. Achijego nokwepa pedha mar obila e gweng' Manina tarik 22 dwe mokalo ka koro ikwayo jopiny mondo ogol lipot e wi achijego mar Homa Beach. Achijego gin Edward Wanyama Mukanga kata Ramadhan Mukanga kata Abdu Naya. Owuok e gweng' ma Mung'ao Gang'u e county ma Siaya kane en jalupo e dho wath ma Ogangara. Edward en jatend kweth jonjorego mawuok Hawinga kendo yang ni en emano chano njore mar monjo japuonj kod obila mane gimonjo. Edwin Omondi kata Rashid wuok e gweng' ma Hawinga e Uranga e county ma Siaya. En achiel kuom jonjore mitudo gi monje e county ma Siaya, Kisumu kod Busia. Simon Achieng' Ouma mong'ere gi nyinge mar Alibaba Hassan kod Obas wuok Uhui e county ma Siaya. Itude kod njore Babadogo e county ma Nairobi. Hastings Simondi Odipo ong'ere gi nyinge mag Martin kod Umar wuok e gwenge mag Kadenge e county ma Siaya kendo en jalupo Nina Beach. En e kweth jonjore ma wuok Hawinga e county ma Siaya Salim Jakoyo en jadak ma Kadenge county ma Siaya kendo janjore kweth mageto jo ohala e county ma Siaya, Kisumu kaachiel kod Busia. Kaunti ma Kisumu ema pod otelo landruok mamalo mag kute mag ayaki kiluwe kod Nairobi. Homa Bay mayande namba 2 e lipot mar 2022 koro biro e namba 3. Ma en kaluwore kod lipot mar duol mar National Endemic Disease Control Council. Chutho lokruok makare oneno kipimo kod lipot mar higa mokalo ka kwan joma nigi kute mag ayaki odok piny nyaka ji 1.3 kod 8 kipimo kod higa mokalo kama oganda 1.4 kod 4
ne nitie kod tuoni. Kamano bende thoe mikelo kod kute mag ayaki bende odok piny. Kane otelo ne nyasi mar ringo odiochieng' kute mag ayaki e piny ngima e kaunti ma Meru, jatend migawo mar thieth Susan Akumicha osingo ni okumba manyien mar thieth biro konyo gayo kendo tayo chenro mag kedo gi kute mag ayaki. Piny Kenya noriwore kod piny ngima e dhialo odiochieng' kedo gi kute mag ayaki ka nyasi maduong' nobagi e kaunti ma Meru. Kauntis mamoko bende ne ok odong' chien e bago nyasino ka thor mar wach higani en nywako oganda e lweny kedo kod kute mag ayaki. Kaluwore kod lipot mar duol mar National Endemic Disease Control Council, jo Kenya maromo milion 1.4 odak kod kute mag ayaki, manyiso ni landruok kute mag ayaki odok piny kipimo kod higa mokalo. Lipotno bende yango ni ji mohe 18,000 nowito ngimagi ne tuoni e higa mokalo. Kaunti ma Kisumu ma pod otelo landruok mag kute ayaki ka oganda mohe 128 odagi kutego. Iluwe machiegni kod Nairobi kama ji 124,609 nigi kute mag ayaki. Homa Bay sani ni namba 3 kod jo 12,120,600. Kaunti ma Siaya, Migori, Nakuru, Mombasa, Kakamega, Kiambu kod Kisii luwogi kaka gipangoreno. Mine motele gamo kute manyien mag ayaki higani ka kwan mine 12,558 ogamo tuono. Joma chuo mogamo kute mag ayaki higani gin ji 5,122 ka nyithindo gin 4,474. Tuna lose so many children to AIDS because wamama wanafikiria walipimwa wakaenda, lakini father akapea mother akapea child during breastfeeding. Kaunti ma Nairobi motele kwan mamalo mogamo tuoni higani kiluwe kod kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Nakuru kaito Siaya. Kane olose nyasi maringo odiochieng' kute mag ayaki kaunti ma Meru, jatend migawo mar thieth Susan Akumicha osingo ni okumba manyien mar thieth biro konyo gayo kendo tayo jotuo man kod kute mag ayaki. For me as a minister, my joy lies in seeing the many people living with HIV living a normal life. And that's why, with the instructions of the President himself, we have ensured that we deliver universal health coverage. Kaunti ma Kisumu opoyo kenge magisegoyo momiyo kwan joma odagie ayaki odok piny e kind higani kod higa mokalo. Lweny mager mar kedo kod kute mag ayaki koro ket ne rowere. Magisamu wawuoyo goni wayudo ka wan mana gi dhano 1,230 ma noyudo HIV e higa achiel mokalo. Mano tiende ni nyiso ranyisi maber ni wasebedo kwatiyo matek kendo jopiny bende oseritore ka giwinjo puonj mawuok kuomwa mondo mi gigeng' tuoni. Kata kamano pod waneno ka tuoni pod landore ahinya kuom rowere kata jogo matindo. Wayudo ka atamalo maduong' wuok kuomgi. Wayudo ka dhano maromo 700 e Kisumu County mago rowere manoyudo HIV. Mano nyiso ni nitie gima ok dhi maber. Kuom jo Kenya modak kod kute mag ayaki, atamalo 96 ni e thieth. Ka jogo mapok ong'e chal margi kod mapok ochako thieth, ijiwo mondo chopie ute thieth kendo rang chal maggi. Apisas magarite kaunti ma Siaya osingo ne jodin Salame kaunti no ni arita margi ni kare kendo onge ng'ato mabiro roche. Ino makanyagla mano tim kod jaod bura malego Usonga Samuel Atandi, County Commissioner Julius Otieno kod jodak gisingo ni weche arita oridi ahinya gi dweni mar Disemba. Gikwayo jopiny kik kaw chike lwetgi kendo chwal achije ne obila. Jodin Salame kaunti no osebedo gi luoro tok neg achije mane onego obila e kinde penj. I want to assure the people that a lot is being done within that area, and I'm assuring that we are going to dismantle that radicalization at Awinga, Uranga, and even Andorera. Edwa winjore ni wabro konyore gi yore te. Gima dwana wacho thurwa na awachuno ni polise manen kae chon mano osebuto kae ne ose ol gi tich. Kirado na report no Samuel ose ni jotend polise te Siaya gin joma nyien. No se kel joma nyien kendo an kod gi confidence gi rutio maber. Gima duong' ma wacho ni gin nyaka gitim immediately en nitie polise matindo mosebedo kae gini amin. Ma waneno ni samoro gin maging'e ka weche kuogi dhi. Gin to koro nyaka wil gi awila sani. Kendo nyawa winjre kod commander ni gin idhi wil gi sani mondo wakel polise matindo ma bende manyien.
Riwruok makedo ne ratich oganda Katiba Institute kanyakla kod riwruog okinde pacho ka LSK dhi pedho paro e od bura mondo nyuandgi e bura mar piny owacho kod od bura nochwalo makwedo ng'eto doho e wi osuru mar udi. Riwruogego dwaro weche maromo 6 moting'o chungo mapiyo piyo ng'ado osuru mag udi kuom ndalo 40 tok doho ne ng'ado ni ng'etono itimo e tok chik. We are, of course, extremely aggrieved by the very, very strange and unprecedented decision that was given by the High Court to stay the decision that it had made for 45 days. And we are looking at the possibility of filing an appeal to challenge that decision because it sets a very bad precedent that requires the Court of Appeal to also look at and probably have a say on, because if left unchallenged, it may affect subsequent decisions that may be made by the court. And since we find that it is a bad precedent, we are looking at the possibility of filing an appeal to challenge it. Riwruok mar jopuonj Kupet bade ma Migori dwaro mondo piny owacho ndikie tich jopuonj ma osebedo ka puonjo e skunde mag junior secondar e kaunti no e yor Kojolo, ka bende gidwaro mondo junior secondar ogol e primary kendo ter e skunde mag secondar. Mae biro seche ma jopuonj mag junior secondar wacho ni higa achiel mokalo onge gima jopuonjre osesomo e junior secondar. Jojuma miwa mathoth. Higa achiel koro osekalo nyawechero no mar somo ma junior secondary school chakre pacho kae. En somo mosekelo ngur mathoth ka kuom jonyuol, jopuonj kod ji mamoko e sekta mar somo. Kata bende jopuonje ma okuongo e bwo somo ni ma junior secondary school koro dhi e grade 8, jopuonj ma puonjogi wanye gima jopuonje koro somo e kinde mar higa achiel to koro onge. Higa achiel ni gima somo maduong' onge, wan mwapuonjo junior secondary no mang'eyo. Onge gima duong' mag wasomo. I tend to teach history religion, but right now I'm teaching mathematics. And I want to tell people that I've already finished the syllabus. Koro wakwe government mar Kenya mondo gi confirm the intern teachers kendo gi med jopuonj. Giwacho ni nitie moko kuom subjects ma gipuonjo to ok ne otieggi e kinde mane gido tiegruok e wechego mag puonj, kendo kata gin giwegi ma gipuonjo subjects gi ok giwinjgi maber. Nasomo mondo apuonj history siari or history religion. Kawuono apuonjo mathematics, apuonjo integrated science, apuonjo agriculture, apuonjo business, apuonjo pre-technical, apuonjo gigo te nikech wan ji ariyo. Koro wapoge. Kaka japuonj motrain ni mondo puonj English literature, kawuono apuonjo nyaka French, ipuonjo home science gi subjects mamoko mantiere kanyo. An kaka japuonj asomo noka bedo trend on. Koro bedo ni apuonjo nyathi gima right kata gima wrong, ok ang'eyo. Jopuonj bende wani kata gigego mag somo ma oti kata laboratory be nyaka sani koro onge skundego. So we are saying that we are giving the students a raw deal. So the government must now chip in and ensure that these challenges must be addressed. Giwacho ni kinde mar higa achiel piny owacho ketho mana seche mag jopuonjre mane odonjo e junior secondary school. Uketho ngima nyithindo mane junior secondary. Onge gima timre kacha maduong'. Goluru ginu tere kumaber, ma resources nitie, ok wanya improvise laboratory. Ija improvise reagent nango. We are in solidarity with junior secondary teachers across the country to make our plea to the government so that they may listen in a productive way to make sure that the CBC curriculum is fully implemented. Magi bire kindeno, ruokno ma jopuonj Kupet e bade ma Migori ka otele ko jagoro margi Samuel Orwaja Solo bende koro kono piny owacho ni ondik tich jopuonj go duto ma osebedo ka puonjo e junior secondary school e yor Kojolo e kinde mar higa achiel mokalo. Jopuonj ma nyondiki on contract nyaka koro bed confirmed on permanent and pensionable terms. Nikech chik wacho maber ni nyalo ndiko ng'ato on contract only for 1 year. Ko contract no kobedo renewed to almost 430 plus will go home. To ndiko gi oko ulo ni koro ikawo jopuonj ikete pesa moro matin sama wawuoyeni ipuchulo jopuonj siling 17,000. 17,000 ni ema ng'ato dwani okombo got. Kupet bende dwaro ni chenro mar somo mag junior secondary school koro gole skundego mag primary ka itero e skundego mag secondary. Kosa kaw JSS ikete primary school.
onge infrastructure primary school ka, onge classes malonge primary school ka, work environment ja ok chal mar jo secondary. Nikech adieri gima timore sani, jopuonj madi kony yore gite, learning areas 14 nitiere secondary school to gionge primary school sanyo. Jopuonj ma osebedo ka puonjo e junior secondary school e yor Kojolo, wanyo gisebedo ka gitiyo matek, kata kamano, omenda ma ichulogi to koro tin mokalo. Gikwayo piny owacho mondo koro ket lokruok madwarore e sekta no mar somo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nya George Juma. Weche pod tek e somo mag junior secondary kendo geno en migawo mar somo biro temo mar mondo mi olos kuonde ma pod nitiere fuok mabende koro mono jopuonjre somo e yo makare ka bende koro higa manyien jopuonje manotimo penj mag KPSEA koro donjo e junior secondary. Geno ni en thuolo kata somo bende biro dhi e yo makare. Kawadhi nyime ni jopuonj mag junior secondary boma ma Nairobi oyango ni gibiro bago ng'anyo bang' dala de ka sirikal ok owinjo ywakgi kendo chopo dwachgi. Ka giloso kawuono boma ma Nairobi apisi mar Kupet, jopuonj go ne olero ni ok gibi keto kokgi e rak mar tich Januari higa manyien ka giwacho ni mano en ataro mar winjruok mane gin godo kane gichako tich. We are very categorical that if our contracts will not be transformed into permanent and pensionable, come next week everybody that is teaching in the junior secondary school will be on the street. And that is a confirmation, and parents must be aware that nobody will be in charge, nobody will be teaching their children come next year, 2024. We want to make our statement today that we will not go back to class unless and otherwise we are confirmed from internship to permanent and pensionable teachers. We have been patient enough. In fact, we have worked for the TSC the whole year. Ramogi dakika 15 tok saa achiel wakawuoyo mokwongo e chenro mar ang'ich welo ka bende kik idhi mabor pod waduogo ni koda lipode mopogore opogore matimore e gwenge mopogore e pacho kaeri. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709-767-000. That is 0709-767-000. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Machiegni kendo nyako Ramogi ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga kod josiasa mag duond burano mawuok e kaunti ma Kakamega omedo duondgi ewi chenro mar muko udi e kar dak ma Milimani e boma ma Kakamega kod piny owacho. Raila oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom koso miyo luor ngima kaachiel gi mwandu jopiny. Jod bura mag ODM mawuok e yimbo mar Kenya bende onyorore ni paro moro amora matimo lokruok ne telo ma pacho kae nyaka ter ne jopiny mondo ogolie pachgi e ombulu mar paro. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, josiasa motenore kod jatend piny William Ruto neno wach makamano kaka chenro mar Azimio mar chwako lwasi mar siasa gino manyalo mono jatend piny William Ruto yudo lwasi maber mar keto e tim agenda mage. Ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga oriwore kod jotelo kaachiel kod jopiny maok e kaunti ma Kakamega e sayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom miluma mar muko ute jopiny. Kaoloso e gwenge mag Haiga kod Bukura
E kinde chenro mandiko jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Kakamega, Raila osoko wang' piny owacho mar Kenya Kwanza kuom muko ute jopiny e kar dak ma Milimani e boma ma Kakamega, ka owacho ni mano ok en tim mamiyo ngima dhano luor. Weche mag Raila osir lwedo kod gavana mar kaunti no, Fernandez Baraza. Serikali kuu ikiongozwa na regional commissioner ambaye katiba imtalii hata sasa, anaongoza watu kwenda kubomoa nyumba za watu wetu kule Milimani without notice. Na pia tuko na court orders ambazo watu wetu walikuwa wamepata kule. Tumeona na tumeshangaa. Tumepeleka mahali ambayo watu walikuwa na manyumba ya kuishi. Hama mbunge wenu Bishop huyo amejenga nyumba mzuri, ameishi huko miaka zaidi 20. Wanaleka matingatinga usiku, wanabomoa. Hata nyumba aliyokuwa meya wa Kakamega imebomolewa. Mjane mmoja pale vile nyumba yake imebomolewa. Wanataka kujenga nyumba hii yanaitwa affordable housing. Piny owacho oseyudore kama liete jumani bang' muko udi manyadhi e kar dak ma Milimani e boma ma Kakamega chakre chieng' tich ang'wen, e mano ma sirikal owacho ni en duoko lo mar ekas 50 mane oyak e lwet jopiny. E komachielo, siasa mag bago ombulu mar paro e wi ripot mar komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza bende omako mach. Jo od bura mag ODM ma e kaunti ma Kakamega oramo ni nyaka chwal ripot ma kamano ne jopiny mondo golie chung' margi kokalo e ombulu mar paro. Jambo letu la muhimu ilikuwa kuleta gharama ya maisha chini. Hiyo ndio ilikuwa jambo letu la kwanza. Watu wa Azimio nao wakaleta mambo yao, wengine wakaleta wanataka viti, hatu wanataka prime cabinet secretary iwekwe katika katiba. Hiyo mtakula. Wakituambia kwamba tukue na opposition leader, baba alituambia lazima nyinyi muamue. Baba, mimi nikienda bungeni nitakuwa na insist kwamba hilo lituambia katika PG nitafuata huo msimamo. Wach mar bago ombulu mar paro e report mar NADCO nenore kama dhi kelo liet mar siasa e pacho kae bang' jo od bura mag Kenya Kwanza kwedo motegno wach makamano magi wacho ndhi medo jopiny ting' mapek kaachiel gi chwako lwasi mar siasa e pacho kae. Kwa hivyo sisi tumesema kama wanataka hiyo viti mpaka tuende referendum. Nyinyi wananchi wenyewe mfanye nini? Muamue. Mambo ya kusema hayo mambo itaenda kwa bunge, wasahau. Mabiro e kinde ma jatend kweth jo od bura mathoth Kimani Ichung'wa to jiwo jo od bura mondo kik ket dwaro margi nyime e kinde ma gibiro twak e wi ripot makamano e nyim od bura e ndalo mabiro. In the spirit of patriotism in building a new Kenya, one that is united, and for the greater good of the people of Kenya, let us drop our entrenched positions, let us have a good start. And that is what I see even the Prime Minister, former Prime Minister, appreciates, that we have a good start. Please, and I'm addressing my majority leader, msitucheleweshe, leteni hiyo kitu sisi tupitishe. The other issues of cost of living, kwanza ile mambo ya kipande, majority leader, ile mambo ya kipande ya kuchaji wananchi kipande hiyo nayo tutoe. Kipande ikuwe bure. Ichung'wa igeno ni dhi chwalo ripot makamano e nyim od bura e ndalo mabiro mondo jo od bura golie pachgi kaachiel gi goyo ombulu e wiye. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Weche magaluwore ne jatend piny William Ruto yango ni Afrika ni kod nyalo mar tiyo kod yore mopogore e nyagruok kod lokruok mar kor lwasi ka okadho kuom chenro kaka omenda mar kedo gi lokruok mar kor lwasi kaachiel kod tiyo gi lony manyasani e geng'o lokruok mar kor lwasi. E kinde rwako lendo mar singo mar omenda bilion 30 mag dola mane ochiw kod pinje UAE, jatend piny ne okwayo mondo chak rang pinje Afrika ka mago matiyo kod lony manyasani e rito kor lwasi. Kamano bende riwruok ma ochung' ne kedo kod lokruok mar kor lwasi kwayo jotelo e pinje Afrika obed akicha kod kawo omenda kowuok e pinje ma osedongore ma ok romre gi kethruok mar kor lwasi e pinjegi. And industrialization needs
and the failure to invest in our burgeoning young generation is no longer a tenable proposition. We cannot afford to neglect the immense potential or ignore the pressing needs of a continent on the cusp of transformative growth. Turning Africa into a green powerhouse is not just essential for the continent, it is also vital for global industrialization, decarbonization. Going forward, clear, actionable roadmaps for implementations are required. In turn, these call for a unified global effort to mobilize the necessary capital for both development and climate action. We have a choice, really, to leave a mark in the world. And our leaders are here. We want to challenge them that let us be bold. Of course, we need massive adaptation finance. We need loss and damage finance. But they should not come at the expense of doing what is most important, emission reduction, the phase out of fossil fuels. Tend County ma Kisumu kotene kod ngire Peter Nyang'nyong'o yango ndamo mag dongruoge ma osego sekta mopogore toki gachiel ma osekawo e kom kaka gavana ma county no nyaka ne yiere kendo e tielo mar ariyo. Nyong'o wacho ni chenro mag thieth osemedore ahinya kaluwore kod tije nyamreche ma sani tiyo gi lony manyasani e chwalo tijegi. Bende mondo ni jopur e county no oseyudo tiegruok e yore mag bero pur ka gimedo ndhadhu e mwandugi. We partnered with Zipline Limited in an innovative faster delivery of essential medical requirements, such as drugs and blood through drones. Livestock farmers are also set to benefit from this innovation because perishable products like semen from our livestock would be delivered to their doorsteps in any part of the country. The Emergency Operations Center, based at Kisumu County, has enabled the county to contain the spread of communicable diseases and reach out to communities under distress. I must acknowledge that it is during COVID that the necessity of establishing this quick response mechanism was found very vital, and I thank Professor Kama and his team and our advisors. Ogana modak e chuda mfangano kod alwora mare kar chung'od bura ma Suba North ne oyudo chenro mag thieth ne tuoche mopogore ma osebedo ka chandogi. Thieth ni mano timo nono maonge chudo ne obagi kod Ramogi Tv manie bwo kambi mar Media Services kosire kod jokanyo mamoko. Ma en achiel kuom chenro mar Ramogi Tv ne oketo ne joneno mage kaka yor dhialo higni ariyo mar bedo e yamo. Adia Beach nigi mathoth. Kar thieth masena level 4 ma udore sub county ma Suba Central miche gi miche mag jopiny ne omolo mar yudo chenro mag thieth tuoche mopogore ma osebedo ka chandogi. Chenro mane obagi kod Ramogi Tv nono maonge chudo. Jopiny ne ochako molo kogwen mar yudo chenro mag thieth kane gipango lainde maboyo mondo giyud konyruok e chenro mar Ramogi Tv ne obago mar duoko erokamano ne joneno. Higni ariyo nyaka ne Ramogi Tv chak bedo e yamo. Jalos chenro maduong' e kambi mar Royal Media Services Tifa Gunjiri manotelo e chenro no osingo ne joneno mag Ramogi Tv ber mathoth. We are very happy and we salute all the professionals who have come out to support this day, from the medical professionals to everybody who is here. The turnout is amazing. We didn't expect this kind of a number, and we were shocked that quite a number actually spent the night here to tell our viewers, keep watching us, keep watching Thumdagmo, Choti, Penj Laktar, Pulgio Hala, all of them. We have a lot in store for you. Moko kuom tuoche mane lakteche kod jochiw thieth mamoko rango ne oting'o tuo mar malaria, tuo mar presa kod mano mar sukari, tuo mar nyamuoda e kind tuoche mamoko mosebedo ka chando jopiny e chulano. Ka chenro mar chiwo thieth nono ne jopiny maonge chudo bende ne osir lwedo gi jokanyo mamoko. An kaka Brookside Dairy ne waneno ni ber mondo wasir Ramogi TV nikech ma station marwa mosebedo ka miyo oganda wa information kendo gi puonj mabeyo ma wan kaka joma tijwa en tich mar chak. Waneno ne sama gine thieth mar oganda kaka watimo sani Sena Health Center ni. Chak en gino ma muhimu ne kata jatuo kata ng'ano ma ok tuo. We are happy because they have invited us
to bring our students also to take part in their camp. I have brought so many students with us here, and they are providing services to the members of the society. KMTC is a very important partner of Ramogi because Ramogi helps us to sell our products. Wan watimo gimiluongo ni HIV and testing services. And ka wagone Joramogi erokamano kuom miyowa support kendo wayudo oganda maduong' ahinya e odiechieng' ma kawuono. Wa ebo migawo mar LVCT. MSF today is here doing screening for non-communicable diseases, and mostly the non-communicable diseases that we screening today is hypertension, diabetes, and sickle cell disease. But we're also looking at other conditions such as epilepsy for patients who come with epilepsy, and we're able to link them to care. Chenro ma chiwo thieth nono maonge chudo mane Ramogi TV obage chulano ne oywayo nyaka oganda mowuok oko mar chulano ka jopiny mane oyuoro mondo thiedhgi ne opuoyo mokalo Ramogi TV kuom teronegi chenro mag thieth nono maonge chudo ka giwacho ni gisebedo ka gineno pek mar yudo thieth machiegni kodgi e chulano. An Dhiwa kana winjo lendo ni nogola mondo mi abi kech an gi tuoche machanda mana paro ni ka Joramogi osebiro ka tang'eni gidhi thiedha nikech an gi sukari, an gi blood pressure, an gi arthritis kaachiel gi ulcer. Koro namor ni kaka asebiro ka ni kata wang'a bok nen maber. Abiro ni mondo ayud thieth. Koro wan wago manero kamano un Joramogi TV utimonwa maber mondo wayud thieth. Wadak kama rach kama oningo wayud thieth kaka ubiro ni. Wan wagoero kamano kabisa. Koro an gima wacho. Tiende na ema chama to giondinga mona wuotho maber nyaka lwete na te. Koro wagoero kamano kuom thieth mukelonwa mondo wabwan wangodo kony. An ka wuoyo mar tuona an gi tuo mar bronchitis chando chunya to gi yamo kendo tiende na kuta. Agonu erokamano kuom biro mfangano. Wanie mfangano ka uneno gode kaka chalo, uneno gi wang'u kaka piny chalo, en piny marach, piny masani kiloso. To ka sani ni Ramogi bendo biro wayude, wagoero kamano mang'eny kendo waneno ber, wan gi raha, sani wan gi Ramogi ka okelonwa dawa, yien nono ma ibro chwowa kendo ibro miwa, sani wabro winjo maber. Ne en fungruok maduong' mokalo ne jodak e chula mfangano kod alwora mare mosebedo ka ni kod tuoche mopogore opogore dendgi bang' ka Ramogi TV kelonegi chenro mag thieth nono e osiptal mar Sena Level 4. Ma en chenro mar Ramogi TV timo mar ingo higni 2 nyaka nochak lendo mage achiel kachiel yamo. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nya Alia Beach kabende koro Ramogi TV pod nitiere gwenge mag Nyanza e nyasi mar hingo higni 2 nyaka ne wadhi yamo. Kao kamano wadhi nyime kama jadolo ma coach Paul Mackenzie Nthenge ong'ad ne twech mar dweche 12 kaluwore kod ketho mar bedo kod studio mar loso sinema maonge kod lesen mar tich. Jang'ad bura maduong' e boma ma Malindi Olga Onalo bende ne omede twech mar dweche 6 kaluwore kod nyiso sinema go e tipo mar Times TV ka apisa manochung' ne nono timbe Mackenzie bang' twech bende ne owacho ni ok onego miye thuolo mar chulo fwai mora mora. Onalo ne oyudo Mackenzie kod ketho mar bedo kod studio ka achiel kod nyiso sinema go e Times TV maonge kod lesen mar tich kowuok KFCB. In light of the foregoing, I do consider that the accused person is 50 years of age, his remorsefulness, and the fact that he indeed learnt his lesson and closed down shop and relocated, thus does not operate and run the said Good News International Church, and that he sold off his TV station. In addition, indeed it is true that the long-haul effects on the viewers of the unauthorized content are grave and have tumultuous effects in the long run. In light of the foregoing, in respect to count 2, I hereby sentence the accused person to 12 months imprisonment, while in respect to count 3, the accused person's explanation of not knowing the need for a license from the Film Classification Board, having obtained a broadcasting one, is a reasonable, though not entirely acceptable, as ignorance of the law is no defense, hence the resulting conviction.
And in light of the same, I sentence the accused to 6 months imprisonment. The sentences shall run concurrently. Piny owacho singo chulo jotije posta duto kochopo giko mar dweni. Jotije go nobago ng'anyo kagi yuago deko mar osara gi kuom maromo dweche 5. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo owacho ni maromo milion 500 oseket tenge mar chulo jotije mag posta. Among the issues we have discussed the whole of this morning include but not limited to the challenges faced by the Postal Corporation of Kenya with regard to its financial status, liquidity issues, and most importantly, salary arrears for staff. We want to confirm to postal workers wherever they are. We have sat with the CS and the Postal Corporation, Postmaster General and the team, and they have assured us that they are waiting for payment of more than 500 million that will be channeled. And I'm happy the CS has confirmed and assured us that he has given a caveat to ensure money that is paid to Posta will be paid to salaries. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywa water. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on View Sasa. Golo marumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Banderson, Tabule, Bilia Bear, Johnny Junior, kod mamoko riwore to mana etiedero. Kawa panjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo nangai. Riuri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana etiedero. Ngeso kangeso, saparo diambo, mana Ramogi TV. Sasa kwa sao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Machiegni pau tuke Posta Rangers omako thuolo mokwongo tuke adhula lig maduong' ma pacho ka katilo mar 13 mag tukegi biro bagi e pew mopogore opogore. James Opondo miwa ler mathoth. Tielo mar 13 mag tuke adhula lig maduong' okayo ka klaba mar Posta Rangers biro rwako klab mar Nairobi City Stars e lap ma Machakos. Posta omako thuolo mokwongo gi points 25, point achiel bele joloch nyadi 20 Gor Mahia. Kocha mar Posta John Kamau nigi geno ni gibiro dhi nyime gi duoko maber e lig kata odoko ne giyudo liet kowuok kuom klab mar Kogalo. The only pressure that we are having is working to achieve our objectives. So the 1 point lead, I think we can still make it even a bigger margin. Yeah.
because we have the potential to do so. So I think the second place team has more pressure than we have. We're just going to take 3 points. That's our aim. They are a good side. We respect them. But I think we prepared well this week. The morale in the team has been good. And I think we're just going for the 3 points. Nairobi City Stars komachielo makothuolo mar 10 gi points 15 bang' tugo tuke 10 kod 2 e lap mar Raila Odinga Stadium County ma Homa Bay. Klab mar Shabana biro rakore gi klab mar KCB FC kochakore saa 9. KCB noloyo klab mar Murang'a Seal e tukgi mokalo ka locho biro keto gi thuolo maber e liga. Kikosi kyote kiko tayari kwenye selection, so nadhani ni kurudisha tu performance. Kama tuwezi kuongeza ile performance ambayo tuliifanya juzi katika mchezo wa Murang'a Seal, then tusipunguze, kila mchezaji arudie ile performance ambayo alikuwa nayo ama jaribu kuongeza kidogo. So nadhani hiyo ndio itatupea uwezo wa kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Klab mar Gor Mahia biro rakore gi Kariobangi Sharks chieng' Jumapili e lap ma Machakos Kanzoia biro rwako Sofapaka e lap Masudi Stadium. Polisi biro pango Murang'a Seal ka lap ma Buhungu biro bago tugo e kind klab mar Kakamega Homeboys gi Bidco United. James Opondo, Ramogi TV. Sachiel kodeka 39 ne jogo duto mabende noneno ni chenro ni odhi kare kamoting'o Jailieta, kamoting'o Philip, kamoting'o Asuza, Levis kachiel koda Kevin. Waduoko erokamano mar kawo thuolo maru mar bedo kodwa chenro mar ang'ich welo. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Wanenre kendo weche manyien mag Oyimore. Walano tho mar Eli Olo Oduol. En wuod mosenindo Joab kod mama Helen Oduol mar Alego Nyajuok.